Ponono nong'iyo historia mare kaka osebedo kotiyo e kidienje mopogore opogore mag lweny manotelone kapok oyiere kaka jotend jolweny. Erokamano Joyce. Nitiere interview moro mane President William Ruto otimo gi ute fwambo kendo e wach ni anyalo paro ni ne owacho ahinya, paro ni en achiel kuom od fwambo maru moro kowacho ni ne en gi thuolo, ne en gi ji mang'eny, but oko ka to wato nwaneno ka nikech osebedo practice chien kanyo kendo ji 10 mane ponono ne inyalo milemo makama according to wach mane president wacho. Koro it is about wachne to gi gima jopiny ong'eyo, kata kowacho adieri kata ka ok owacho adieri, nikech gima jopiny oseneno katimore mosebedo ka a practice koa e kinde tonjeno ne en luorruok mar gini kowuok e army kadhi e navy kabiro e air force koluorore kamano. So sama jatend piny Kenya kata president ne wachonwa ni ne en gi thuolo mar ji 10 mamoko, ok wang'e ni ji 10 go ne chik no oyiene ni nonyalo kawo e air force kanyo, to ji 10 go chik ni bendo oyie, kata chik mar military bendo oyie ni inyalo we jok motelo kagi midhi kawo ng'at mar 10 chien. Omiyo kanyo to ne ok ayie gi wach mar jatend piny Kenya William Ruto ni owacho adieri. Gimwang'eyo ni Tonje rule is in application, is in force, kendo emomiyo General Ogolla koro nobet ni the next in line. To kopo ni ker wacho adieri, to kare sani be koro bede gi ji 10 go elsewhere ochako miwa kendo, nikech Luo Nyanza nigi jotelo mang'eny e military. Obede seche gi ema koro oprove wrong ni ji 10 ka ne en go, kata sani be pod en gi ji 10 go mamoko kuom gi pod nyithi Luo omiwa kendo machielo. Aneno ka Tom Nduku ndeko wiye kinde ma Meshak Odede ne loso. Tom Nduku, in to korka kori ng'e gima rach. Ano kaduoga politics some experts kamidware an expert opinion. Kenya the president was wrong.